William Osewe Guda kata Osewe Ranalo humbe osebedo malach e weche mag ohala. Sigande chakore higni mang'eny ma osekalo kamane obulo e ring'o e tie yien kalo leni buore Nairobi ka manyaka obedo kod magawa ma ichieme kod jogo ma idewo chuny boma ma Nairobi ka. Kata kamano, Sigande bende osebedo kod ng'ikruok ma owacho ni osepuonje mathoth kaka ja ohala kendo kaka dhano. Jafwamb Ken Mugaya ande obedo kod piny mag gombaka malach e wuodhe mar ohala. Nino Osewe tu lakini jabul ring'o. Bang' tich matek e seche mag odiechieng', jodak maboma Nairobi thoro manyo migago e magawa mani machiegni kodgi ni mar thoth jodak e boma ni onge kod thuolo moromo mar dok gayo keche utegi. Ohala mar magawa en achiel kuom mago ma jo ohala mathoth sani oe kendo yude nweng'o mapile ka pile. Waburo chopa tu. Kopogore kod higni machon, yawuot Luo kod nyi Luo sani ok odong' chien e ohala ni, kendo nitie ranyisi mar jogo minyalo kwan ni osedonjo motegno e sekta ni. Limbe tero achiel kachiel nyaka e magawa mar Ranalo Foods manie chuny boma Nairobi, ka wayude William Osewe Guda ma sigand Ranalo ok go ka ok oluongi nyinge. An nyinga iluongo ni William Osewe Guda, ajawo Makatwenga. Gweng' miluongo ni Ranalo. Ranalo nying matimo go ohala. Ranalo en kanisa marwa. Koro kaka ng'ama noa Ranalo, naparo ni mane mamondo apopularize. Wuoth ne chalo nade chakruok nyaka mochuo ka okang' mar chir mar yawo ohala e kinde ma oganda Luo ne neno kaka jogo ma ok nyal timo tije mag ohala. Anyalo wacho ni an kana chako ohala, bende ok ang'eyo kata nachako ohala. Nawuok e dala ma lwedo ne ni nono. Ma kata di school gi ne gin chandruok. So koro kana biro Nairobi, na adonjo ka kwara miluongo ni jaduong' Nehemia Omwanda. Jaduong' Nehemia Omwanda ne nigi buchari. Koro ng'e buchari kanyo ema ne wantiere, nwakonyo jaduong' tich matin mar bulo ring'o. Dok ang'e ni en aloko ohala. An abanyo gima dacham. Nachako kabe pod arawera kidogo. Gina chako gimoro 74 kanyo endo. Nakonyo kwara no endo. Omiwa gimoro kanyo matin. Onomiya chieng' onomiya siling moro 3. To kiny ne adhi amanyo weyni mag ndiga gie. Machako godo orop gie. Koro nawuotho godo e bachegi. Koro mane gima asebedo katimo to Nyasaye nokonya ni nomiya lwedo ma ok dawach nasomo tich matimo ni. En gimineno gi wang' tatimo to ji nohero ringa no kabisa. Atime for a very long time. Koro chopo ndalo moko ma jomoko no okona ni mondo abulle gi garing'o gibiro ga chamo e tie yath kaloleni kanyo. Paro kachako bulo ring'o jing'o chaka bedo popular manyaka kora chopo sama. Anyalo paro ka an kaloleni ndalo moko nwadhi timo ne nitiere election mar National Chamber of Commerce nitimo Naivasha. Koro ni idwaro jok manyalo dhi ma jo ohala matindo gi nyalo dhi. Ne naidho mtoka dhi Naivasha. Ka chopo Naivasha to ng'ato penja ni jabul ring'o bende jo ohala dieri. Gino nochando jothurwa. Audse ni gino ne chando jothurwa machon. Ni kano ken white collar job. To gineno ni gimitimo onge. Atime aming'a mane ong'ere kabisa. Nabulo gimoro ng'etanguro maniluongo ni spare ribs. Mano bedo very popular. Kata ministers ne uko giri ne biro machieme e tie yath kaloleni. Orengo giri ne biro the five sisters mane abuya Orengo Mwachofi. Ne gibiro ga kanyo magichem kochopo saboro to gidhi e parliament. Girano ne attract ji. En gima Nyasaye mi lwedo ma kiloso gimoro to ji ohero.
onge gimo malich ahinya ma dang' awach ni an nasomo gine. I would encourage ng'ata yoyote madwa timo gimoro kineno ka nitie gimoro minyalo timo maber. Onge tije piny ni onge tich, aseyudo ni onge tich marach to onge tich maber. Tije gi duto beyo te, o depend mana ng'ama time. Nati atia matek, wati atia, lakini kuom ndalo mang'eny manyinga ong'ere kabisa eka chope town. Sani joluo odonje e migeuni duto te. Nawuok Kaloleni ineno tiereru kar kachacha. Ne nitie kiosk moro kanyo mane mar the late Joshua Kuthe. No winjre go Kuthe mwachako tiyo kode kanyo. Winjruok noko bedo maber ahinya. I walk from him takora yao mara e bathe mana bathe kamoko Kuthe dhereru kanyo. Nwatiyo kanyo machieng' mo jo city council biro momuko kiosk mane ni kanyo go eko. Achaka amalo nadhi kamoro kendo airport yo korka gine kocha nitiere some informal infrastructure moko kono endo manadhi makete hotel moro. Nitiere siepna moro maniluongo ni Omolo wuod Rading. Nokona ni bana chiche minitero ma nitie jok mane koro oseng'iyo gi lweta kane antiere gi mane a nyaka Westlands to dhi nyaka airport mondo cham chiemo maloso. Nayudo nafas nikech kana bire chuny boma keto kuon to kod kata matumbo kata gi rech kata gine chuny boma ne en gima ne pok ji owinjo. To nayudo ni kara ji ne dwaro gino kabisa. Koro kana natimo gambling, you know, na take risk. Monda atemie e chiemb jarateng e chuny boma ter. Ji neno ni ok nyalre, but an na keto chunya ni abro teme. Kana teme ne ugwedo success kabisa. Ingeni kichako matin. Kana chako matin na omo gik moko na Bama kaendi. Koro sani pod nyaka sani pod an gi connection ma Bama no. Gik machalo kaka rech sani koro aseyudo jok manyalo kelo na ka Kisumu nikech omo rech Kisumu mikel koni is a full time job ma kiriwe kod tedo to nyaka ang' moro hinyre. Koro antie nyaka delegate mikoni ng'ato kel na rech ng'ani kel na ringo ng'ani mondo koro ka aketgi. Jaluo masani en very aggressive, I must tell you. Nyaka kidwa timo gimoro ting'i ni timo the right thing. Profession gi duto te nitiere quacks e iye, nitie joma richo e iye kar kanyo ero. Koro in iwuon mitimo gine manyaka ing'i ni ng'ano mamiya alot na ni akanye kaka osuga wa thoth ne akisi. Mama na natural moko goye yath mang'eny dongineno. Koro nyaka wang'i rech bende e chiro kaendi opong' gi counterfeit, iyudo moko wa China kia moko wa kure. Koro wan wang'eyo rech motimo ang'ono, rech modongo e free range e nam kucha chande. Wang'eyo experience osenyisowa ni kata texture mare kata kako chal kende inena mag pond gi rotenge ma bende ok inyal ginene. Make sure ni okomako makachande. Korona chapowa kabisa. Korona hinyowa kabisa. To bende kata kiweyo wach mar korona, kata kane pod korona ginene odonjo. Gine mar piny nosedok piny. Dhano onge gi pesa malong'o kuomgi. Koro kirewo gi korona to koro ohinyowa zaidi. Muzi boy lo saikre. Iseketo. Ng'eny dholuo wacho ni ruru athemeone. Kuma nachakeno gigni manachakeno. Pesa mana yudo matin ne an gi nakuno koro ne an gi keno matin. Ma loso giga moko matindo be machal kaka agero udi moko, atimo ang'ono, agero dalana, tero nyithinda school and what have you. Koro nochopo kamoro ma naneno ni mondo adhi e okang' moro machielo. Kana atemo mondo adhi e okang' machielo no, nachako gero tenda moro Kisumo kono. Ma bende achopo kode malo matin. Kachopo kode malo matin to anone mondo adhi e jo bengi gi okonya gi loan.
Kana kao loan aeto ohala bende, economy ochako dok piny. Ai kachopo 2016 to ayudo chandruok mana ayudo ni manoduoka piny kabisa karibu moro higni 3 kan piny makoro okanyal tiyo maber. Koro higa 3 weko kiriwo gi ohala mane nitie piny, loan osechapa kabisa e ngima. Oketho giga mang'eny kabisa. Kwanza ka in gi loan to kenyal service loan kata kuom higni 3. Gino ketho giga mang'eny kabisa moduoka chien kabisa. Sani kata jo bengi chapa kabisa. To mago duto awene Nyasaye. Nitie gigi, nitie ohendni moko mosepe, moko pod gidwa peyo. Nitiere ng'at moro mane wan godo, en ga drepa chon. Noriemba ga sometime kadwa dhi dala, to ginene koro bende koro ne en ng'ama bet chalua ng'iyo go matin, to ok dawach ni en osiepna machiegni. Koro ndalo moko ne entie mano chako hande moro manokona ni mondo akonye gi pesa moro matin. Koro kana akonye gi pesa no, koro aneno ka koro chako badhe. Koro kamanye to kayude. Koro chieng' moko kana romo kode kakoni bana adwa loso kodi. Itimri koda nadi? Ogolo mana pistol mogoya godo. Chuny mar ohala kod dongruok miyo Osewe geno mar yudo kanda kotemo chier kendo kowuok e bugo mar midhiero mosekwako hande kod ngimane nyaka notonye lak tho. An nonyuola duk, onge mwandu mana biro e pinyni. Makata kama ntiego kata kodhi, tachaka manyien. To kama Nyasaye noketa ema nabedi. Ing'eni kiketo chunyi ni dwa timo gimoro, tembe ng'eny. Mago ne gina tembe, anabili mipod gina tembe. To kiwacho ni ma wang'yo madwa luwo, iluwe makata tembe ng'eny. To pod tembe ge ma pod nyaka iluwe godo. Sani watemo mondo wayaw badwa, but pod pek. Lakini kaka sani wan gi branch moro kama wantiere, wan gi branch moro Westlands, Vuli Road, to Milimani bende wane gi branch moro Kisumo. Mwatemo mondo waginene. En mani ohala sani ni piny kabisa, but watema. Thor jip ma ja ohala William Osewe jiworego en ni lwar dichiel ok e podho, kendo siniani ema kelo dongruok mar ohala. Oganda Luo medo soyo wigi ohala mana kaka oganda mamoko kaka yor jiwo chumi margi. Sani yudo tich tek. Tije gogo bende onge, kambe riembo ji. Kamora mora ma ng'ato nitie, ticha yoyote madine ni dikonyi. Kata bed mna uso gweno, kata bed mna timo ohala mar omboto, kata bed mna yao ohala matindo mag chiemo gi. Kitime gi chunyi duto to Nyasaye biro mna konyi. An daher mana jiwo kijende kar wuotho ni kiani podi manyo tich ang'ono, dwar gimoro itim to Nyasaye biro mna konyi. Biro Nairobi no sometimes bende kata gima biro konyi go malong'o onge. Kamora mora ma intiere no, ka Nyasaye okonyi mi ineno kata wang' yo moro maditim, ber moingo tija ndika samoro. Ji duto ok nyal ndiki. Sigand William Osewe Guda en ranyisi moromo. Ne Ramogi TV, an Ken Muga.